e gwenge mag iluongo nang'o Laikipia noloso gi oganda gi gi dhogi. Gavana ma Nyeri County bende nyoro nyoloso gi dhogi. Kata kamano wan gi hawi ni nitie joloko ma bende loko ni nowacho weche gi nang'o. Iwinjo kanyo ka ja President William Ruto bende ka loso ni kik uketwa kod dho Kikuyu moko ma ok wang'iyo go. Apano Owuoyo President wuoyo ne ng'a? O address ng'a kanyo? Nyoro gotieno ne wago mbaka koro kwaseng'ado sigana gi mwaseloso koro wabedo gi Walter Nyambaga gi George Bati gi Lydia Okeyo koro waporo wach ni to kech wate wa jofwambo emomiyo wane kaka wanene ka kech wane jonabi ma koro siasa ni penjo mane wapenjore kacha ni dibed ni jogi nyalo wuoyo kama ma gichal joma gwere to gikone giduogo kanyakla. To duoko mane wawuok go kacha cha kaluwore gi nonro magwa ni ooyo jogi osekethore. Kendo ang'e ni mbaka machielo wanyalo biro go bang'e ni kia William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua winjore no onge. De bed ni mano nyalore dine ok gino ok owuok e lela mondo mi wane ni koro jogi nyalo gwere nyaka e kiwango mane gichopo nyoro cha. Apani nyoro to nodhi ahinya. Mokwongo, Rigathi Gachagua jalup jatend piny, apani wiye nowil nok osomo gima notimore e sirikal mokalo. Kane jalup jatend piny William Ruto ne otemo ka gima dwa ni mondo en bende winje duonde ei sirikal nikech katiba omiye oyange kaka jalup jatend piny. To gima nie paro en ni dibed ni samoro katiba omiye teko ma dirom gi mar jatend piny. To mano duoko en ni ooyo, jatend piny bedo mana ng'at achiel. Koro apani wiye nowil mane ok oneno gima ne Uhuru Kenyatta otimo kane jalupne chal ka gima koro dwa ni mondo mi okarre kode ei sirikal. Ko en bende chal ka gima ne okelo tiende to kobuoge matin to waneno dhengruok moro be ka koro wuok e mar ywagruok be kanyakla. Tineno ka gikone jogi be koro ng'iyo ni ang'ani kaka wanene ni dibed ni samoro onyalo chako bedo kod riekni mamoko mag dhi loso mbi mare moro maduong'. Koro wamiene kod chilo mar jago manyayo akwede mag dhoudi. Kendo giwirego. Kendo koro chilo no chal ka gima chako neno. Kendo nineno ka koro e pap mane girade nyoro paw lamo. Mokwongo chencha ne gilamo alama maber mar muolruok to pod niwinjo ka weche moko ne kirore ei ngeche. To nyoro cha to nokalo ngero nikech iwinjo e nyasi ma jatend piny nitie obedo piny jotelo ma gin jotend migepe kaachiel kod jood bura motene loso ka kwedo josiasa machal ka gima koro owuok oko ni dwa ni mondo mi oriw oganda jomasawa kanyakla to kindego gitiyo kod thuolono mar chal ka gima koro giketo jomasawa bedo tenge gi jo Kenya mamoko. Ineno ka Moses Kuria loso. Kosiemo jalup jatend piny. Macha ng'eni nosiemo jalup jatend piny achiel kachiel. Nowuoyo ne deputy president. Ne ok wanyal yie gi timbe mag biro kod dhok moko kata weche moko madibed ni nyalo miyo ogandawa koro bedo ka gima gin oketgi tenge gi jomamoko. Koro kawe momien kuome wach mar ni en jak mowuok mar mana tuoto jomasawa mondo obed komachielo ka jo-Kenya mamoko ni komachielo. Jatend piny owuon iwinjo ka wacho kanyo kotiyo kata gi dhok mawacho ni nitiere kweth moko ma koro awinjo koro sani chuogore mag kod nying moko ma machienglo chienglo. Temo penjo ni yawa dak wabed mana bedo kod nying achiel mar ni Mirembe to aya ose. Ang'o omiyo koro wachak wachuoge koda ka nying moko ma dibed ni nyalo biro keto pogruok e kind oganda. Koro nyisi ni sama ne Moses Kuria loso gi lange, ne jatend piny owuon kama obede piny cha ong'eyo ni tich momigi mondo mi gitim gitimo. Nikech de bed ni jatend piny ok ong'eyo ni joge owinjore bed ni loso marach kuom jalupne, to dine ok giloso nikech macha ng'e ni koro jatendgi. Sama oyieri kaka jatend migawo, mondo obed kata mana teko mar wacho wach e mbele jatend piny. Ok en gima yot. Koro mondo Moses Kuria losi bila cha ka Uhuru Kenyatta obedo piny, William, sorry, William Ruto obedo piny, to nyisi ni William Ruto owuon osemiye thuolo mar timo kamano. Nikech chir cha ok dichok achoka mi wach. Ok dichok chir cha mi wuo mana kaka ne Moses Kuria oloso cha. Ne wang'ade mana matin, no rabora. Jalup jatend piny bende ka chung' To chal ka gima koro en ochalo ka gima koro odok korka kore, otemo lero ni aa, an to mara ok ni adani mondo apog oganda jomasawa kata keto pogruok. En mana niya, owinjore bed ni ikuongi iloso odi mondi muwinjru ei odi ka ma jou siri lwedo eka jooko bende nyalo ng'iyo ni kare in ng'ama nyalo kelo achiel mar oganda. Koro odhi okete kamano, mak mana ni chilo cha to osemienego. Koro apani jogi odhi mochalo ka gima giketo jalup jatend piny e thuolo moro ma koro inene ka gir anyiera moro minyalo nyier. Nikech okawe kaka jago madibed ni samoro tiyo kod thuolo mare mar mondo mi okel pogruok e oganda jomasawa gi kweth mamoko. Kaeto Ken be kimede gi kanyo, tiyudo ka narrative ni yot ne jok ma ok dwar Rigathi Gachagua mondo owach ni en ng'at ma chalo ng'ama dwa pogo banda nikech king'iyo tiyudo ka duonde be rach ga pile. Koro bedo ni duonde rach, ing'e ni kiyudo ng'ama Osemiye nying marach. Ochako miye nying marach. Koro bedo ni duonde rach ga, nikech king'iyo kata kaka osebet koloso chien kacha. Ojaba wach. Ojaba wach nikech kata jofwambo ineno ka yande oyawo godo lweny kacha noba wach. Koro miyo jofwambo bende ochako yudo thuolo ma bende gin bende ginyalo medo ndeng'o go mafuta e gini to mach liel. Wach pod mari Ken. Koro iwinjo ka koro sani gichalo ka joma koro gilony e duk mondo mi onen ka ng'at moro ma tichne en tich pogo oganda. Koro kanyo to nyaka to koro onen mariek. To ka do rieke mogik to samoro do chako loko kwande. Nikech ing'e ni ka William Ruto notiyo kod kido mar siasa ma kamano mane oyudo telo. Ng'ama chielo ok bi tiyo kod kido ma kamano mayudo telo ka entie. Nikech oseng'eyo ni mane ujanja mane otiyo godo e kinde cha. Koro sani to jalup jatend piny ma Rigathi Gachagua ok nyal biro tiyo gi mano moyud kom. Koro en nyaka ochak olok mana rieko, moti gi rieko machielo ma samoro pok ng'ama chielo notiyo godo. Koro mano en gima chielo ma nyaka to kweth mare koro kweth mare ng'i. Kwadok e wach mar wach motenore kod ndeke, nikech ang'e ni mano pod rwako mana e siasa chielo nogo. Inyalo paro ni bang' tho mar General Francis Ogola, ne wabedo kod ng'ur ma kagi kacha jopiny loso, jotelo loso, ning'iyo ni yawa to koro kata mana ndeke mag jolweny gi, achiel adek moko mane iwacho ni dibed ni samoro nodhi gi ndege mane ok owinjore bed nodhigo, mak mana gin weche ma pod inono. To bang' kanyo naneno ka gima chik ni chako gima koro idwa ridi ni koro josiasa kik bed ka tiyo gi ndeke mag jolweny. Dibed ni ne onge siasa, paro mar siasa ei chik ma kamano. To mak mana ni ng'ama ne kawe mokwongo, ka nosegol chik ni jalup jatend piny, koro kik ng'ato ang'ata ti kod ndege mar jolweny. Koro dibed ni ka nodhi penjo ni to ere ndege ma koro adhigo e nyasi ma Bomet, to ng'isi ni mar jolweny cha, to koro onge kaka inyalo tiyo godo nikech koro chik osewacho. Samoro be noseng'ise kata mana ni chik osewacho, to mak mana ni koro en be nyaka oyud thuolo ma koro dodhengrego mondo mi ogo siasa mare madok korka kore. To nyaka owuog oko gi wachno. To mak mana ni mano tenge. Sama idwa temo kelo wich tiduong' kaka ne Fred wacho ni duong'i cha, magi gin yore minyalo tii godo mokwongo. Koro wach mar ndege ka, ang'e ni siasa ma pod dhi gore ahinya, kata mana ei juma ni. Jo wabunge moteno Gachagua kaachiel kod jotelo mamoko biro bedo ka loso ahinya wach ndege ni. To mak mana ni owinjore bed ni weche modok korka arita to kaachiel kod chenro mag wuoth mag jotelo machalo manie rang'iny mar jalup jatend piny, ok owinjore bed ni sani ochako go kwan ma kama nikech gimoro kidek timore machak wacho ni o jatend piny ema no otamore ni koro kik chiw thuolo makare ne apis mar jalup jatend piny mondo mi oyud wuoth motegno kata arita motegno. Koro apani apis mar Gachagua nitiere kod ting' nikech macha en apis moketi, nitie joma ochung' ne ng'iyo ni Gachagua onego bed ni wuok sa adi, to dhi karang'o, to tiyo gi ndege mane kata nyamburko mane. Koro gin nyaka gikaw akawa ting' mar neno ni chenro mage to dhi nyime nikech ing'e ni kata mana budget pod ibiro golo agola mak mana ni apis mar jatend piny nyalo nduso budget kaluwore kod kaka chal chal. To mak mana ni chenro to nyaka to bed ni nitiere kaka oketi. Koro apis mar to nyaka dhi nyime gi tich ma kik rwak siasa e chenro mag wuoth ma kamani koro ka ang' helicopter moro monego bed ni odhi godo lewo, koro igoye koko nikech koro kinyne inyalo kawe ni en siasa ma kata samoro siasa ne onge iye. Koro chenro mano mar wuodhe ma kamano siasa nyalo bedo e iye. To mak mana ni ngima jalup jatend piny be en mana ngima ma jo Kenya okawo kod pek mana ka ngima mar jatend piny. Koro kik gikaw siasa girwak e iye matut ma samoro kidek tamo jo Kenya ng'eyo kuma adieri mar wach nitiere kotenore kod chenro mage mag wuoth. Nyicha ineno ka nitie deko kata mane obedo e midhiero mane obedo e kinde mane odhi e nyasi mar Madaraka cha. Ni koro ndege ok nyal yudore, koro idhi Kodesa machielo. Ang'o omiyo ni to nyaka dakika mogik no koka idhi Kodesa? Dibed ni samoro en bende nodwa ni mondo oriti nyaka dakika weche onywandre mondo oyude gima onyalo go godo siasa. Nikech en e juma achiel pod odong', ji dhi Bungoma. Ni Bungoma wadhi e juma manyien, ndege nitie ni ndege to pok wayudo, kara manyuru plan B. Kata mana William Ruto kane dhi Amerka, ne ka ndege ok oyudore to nok oyudore, noyudo plan B mar osiepe mane walose juma mokalo. Koro apani en mana ikruok mar apise to gi apisas mage. Kapok ochopo kama koro ang' nogo e siasa, to ang'o manotime kapok kinde ochopo? Erokamano ahinya. Victor, ka ok iloko gino, to nitie kama achiegni Ken, loke. nitie kama